kweth maketo sirkal tesre. Bathe konchiel adok ne ker e wach mar gero udige. Cleophas kisewuotho kisedak Nairobi kata kisedak e taonde wagi michandori maber ting'eyo kuonde ma kar dak mongore nitiere. Kisumu gintie, Nairobi ka ging'enye. Apani gin more than 1,000. Jogo dak maricho kabisa. Makopo ni sirkal nyalo bedo intentional e gero udi ma ginyalo dake manyalo miyo dhano dignity. To mano wach maber kabisa. In fact, pinje mosegerore modongore we kata Malaysia gini mawacho go pinje mosedongore te nobedo intentional e gero udi ma ng'ata yudo ot makodake to dak ngima maber. Kama tabu wuoke mabedo chungo ge en ni to gidwa choko pesa ni e line mane. Nikech chik mane gikalo noketo ni choko pesa ni kowuok kuom jogo mondiki formal employment, jogo mondiki machamo msara e dwe ka dwe ne chulo 1.5%. To sami chulo pesa ni to ok en guaranteed ni dhi yudo ot. Tiende ni ichulo pesa mondo jomoko yud ot ma iti onge iye. To ntiere group mag jo Kenya kama be ok sol pesa ni ma be nigi yuto ma ok yudo sara dwe ka dwe lakini gin gi yuto yore mopogore. Jo akali, jo content creation, tie joma chamo msara matindo tindo mopogore gin ok gichul pesa ni kamoro amora. Koro dwa yalo kes ni to onego chok pesa ni kuom ng'a to gi line mane. Onego beda jogo machamo msara kende koso jo Kenya te onego be ni participate e keto pesa ni together. Kanyo ayie gi do kabisa. To udigi onego gergi kata bedo ni piny tek kamano onego gergi, onego be ni giyudo mana the right way michoko godo pesa moko yiengore konchiel to jomoko to weyo oko. Mar ariyo, pesa ni dhi kanye, legal framework ma pesa ni okete manyalo kata bedo godo audited, minyalo ng'e ni uchoko pesa ma kama tutiyo gi kama, mano pogi los mago bedo nyaka donjre ma mekshano bedo kare mono pesa ni kik dhi ne ji giwegi moko gero udi. Mar adek, naneno kowacho ni gin udi mabech gi yot manyiso ni inyalo chulo, nowacho ni inyalo chulo 150,000, nus milion tiyudo ot. To kawuono ekonomi mawane ni mondo iyud ot moro amora nyaka iti gi milion chiegni 3 kadhi mbele. Koro ang'o mamone manya pesa mondo ger udi to yawa ne ji te nikech giloso portal moro ni Boma Yangu makidhie tinyalo rie sa indwaro ot tibiro chulo 3,000 dwe ka dwe tibiro yudo odno ka gitieko gere. Ang'o mamono gi yawa gini ni ji te onego be ni solo pesa ni kiseregister idwaro ot mondo igero ot king'eyo ni dhi yudo ot. Ok ni jomoko solo pesa to gin gionge ot. Nyaka jiga 70 mano osegero ode mokopo ni en gi salary to chuna solo pesa ni gero godo ot te to onge wach mar e yudo ot kanywero. Kanye kama wach nitie makopo ni giloso maber to weche dhi kare. Awinjo ka ker wacho ni whatever it takes ni gimoro amora mwanyalo timo mondo gino olosi wadhi timo. Mane ma gilosi chike makare manyalo miyo pesa no chokre makare, rito pesa ni maber, legal framework to gi making sure ni onge discrimination. Onge kaya kinyalo kidholo, onge akwede e choko pesa ni. Jite gole yo makare, bonge jomo inya. Kamano. Yes. Ero kamano inya. Brenda, ntie moro madani mede wiye ka. Kwaloso weche gi mag legal framework. Kano winjo kanyo kane jadbura Matharaka bende nochung' kata ka entiere od bura okil Kamaloka. Mano Mheshimiwa George. Nochung' kanyo kendo gima nowacho e nyim doho nokwayo doho mondo